Ramogi pod wadhi nyime koda miyo weche manyien mana kaka gichopo no wakae ka jatend migawo mar rech kod mwandu mag nam e kaunti ma Kilifi Rahab Karisa owito ngimane okinyi ma kawuono. Wacho ni jatij Karisa emane ochwe kod pala mana ndalo achiel tok kane jatelo no owuok e safar e piny Italy. Jarito e dala Karisa wacho ni achich mar nek ne oringo lal kapok askeche moko mag ji giwegi ochopo e kar masirano. Obila ma Kilifi wacho ni gisechako nonro e wi tho mar Rahab Karisa. Kawadhi nyime ni doho mamalo